kaunti ma Nairobi bende koro yiere mar chako sei mar thicho ke apisi gavana ma kaunti no Johnson Sakaja. Romo bende nyogi bedo goro dia manyoro MCS go nyose Sakaja kuom rem teyo tije mar tayo kaunti ma Nairobi yo mowinjore ka bende nyogi ywago chenro mathoth mag dongruok masani koro kwamo kendo ok dhi nyime ka bende Sakaja wuon to lengthi kendo tholo mana koro ka gimo nyalo timo weche go to onge. Magi timore nyakwara mogi ka bende od bura mar Senate duche makawuono biro chako winjo bura mar thicho ke apisi gavana ma kaunti ma Kericho Eric Mutai. Ma en bang' bedo jokanyo mag od bura mar kaunti no ne ogoyo ombulu mar thicho ke apisi. Ombulu mano sir lwedo gi jokanyo mag od bura no makon girom 33 ma giduto ne githicho ke apisi gavana Kimutai gavana Mutai kane giseye kuom bedo notio arietha gi mwandu mag jopiny kachiel kod chayo chik mar apisi e kinde seyo mamoko. Giko weche manyien e yo machuok nyakwara mogi watudre ka oromo sa 3 thuolo biro ka mar mi weche manyien ka gibro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok kokelne gi Coop Bank. E kindeni mag back to school, Coop Bank timo ni chudo mag school fees kod dwachi mamoko e yo mayot maonge stress. Chul school fees e yo mayot kokalo M-Pesa Paybill 400-222. Yud hola mapiyo kokalo M-Coop Cash kata di *667#. Nyiep kitiyo gi Coop ATM card mari kendo ketne nyathini pocket money. Ei Coop prepaid card. Coop Bank. We are you. Radio Ramogi Karchun Jaluo. Kama na hinya boss no mi aparo kaka jayalo moro nyo yalo kamoro to ngama loko wach kamoro lalne. Paso wacho ni okawacho mano eloko mari iwuon koro kwa pasta ni imbe wedhi alanda wach matin to miya yot mar manyo kaka nyalo loke. Koro ne wachako maber an kidawe ni ikaki makecha ichalo ng'amose ndike kata pokandike loke managi ewi Mara tiegruok mane dhied japuonjno nengi dhi miye bul imigone erokamano erokamano ni wacho ni mae mos ma okwongo mae mos ma kawuono kawuono en higni 15 nyaka nobed katiba nyaka bedo gi katiba yani promulgation ting'e malo mondo wakoni mako rechikwa pend chikwa manyicha watiyogo chakoro wang'ielo oko. Erokamano. Ni wacho wach mar ne wan gi sunga gi nyadhi moro. Yes. Mar bedo ni wan gi kido mopogore mag oganda marwa e yor lemo. Kendo wan gi singruok makende mar dak kanyakla gi kwe kaka oganda achiel ma ok nyal pogi e piny mochung' kar kende. Indivisible sovereign nation. Machielo and respectful of the environment, which is our heritage, and determined to sustain it for the benefit of future generations. Chiwo luor ne aluora marwa, ma bende pod ne nyadhi marwa, kendo wan gi chodruok makende mar neno ni warite ne nyaka tieng' mabiro, the future generation. Yes. Recognizing the aspirations, I think we need, committed to nurturing and protecting the well-being of the individual, the family, communities, and the nation. That's a commitment. Wangi waketo singo makende matemo rite maber nengi maja Kenya kaja Kenya familia margi dhoudi mopogore kanyakla kod oganda duto magen jo Kenya. Come on. Recognizing the aspirations of all Kenyans for a government based on the essential values of human rights, equality, freedom, democracy, social justice, and the rule of law. Yango dwaro mag oganda jo Kenya duto te kuom sirikal ma ochung'
e mise maguro ratiro mag dhano, romruok mar oganda, thuolo demokrasia, ratiro kanyakla kod arita e bwo chik. Exercising our sovereign and inalienable right to determine the form of governance of our country, and having participated fully in the making of this constitution. Bedo ni wan gi teko mar tayo wechewa, gi ratiro mok nyal mawa inalienable right. Yes. Mar yango kit telo mawadwaro, to waduto te wawuok oko e wuodh loso katiba ne, kawe, kete tim, kendo miwa katiba ne, manyalo konyo ritowa kaka jo Kenya, kata ne tieng' mabiro. Nyasaye ogwedh jo Kenya duto te, kata ogwedhwa. Adopt, enact, and give this constitution to ourselves and to our future generations. God bless Kenya. Mane alam kata jo Kopere, kata jo SDA, dinde duto te. Kawuono, mane alam wachiogo mokwongo. Koko wachako ng'iyo to koro wasewuotho kode nade. Kech masingo mar jo Kenya. Masingo mar jo Kenya. Masingo mar jo Kenya. To kendo ing'eni VOJ ichake mabor. Kendo kata weche mineno kikelo mag kor pinje koni gi koni. Gin weche mawuok kendo e singo to gi chik pend chik mantiere. To kawuono kata seche makoro wawuoyo kamaendi ni bende allow me kata yiena mondo me apak yawuoyi adek moko ma bende abro pako ang'wen. Ok gin yawuoyi abro pako ang'wen. Abro chako gi the late manoselal Dr. Oki Oko Ombaka. Wood Games, yeah. Wood Game. Jo Kenya nyaka par ni Wood Game no nochung' motegno. Ka koro nitiere yamo moko mane dwa tungo loso chike, pend chikni. To en ema jo Kenya koro nokoni kare koponi Moi ok dwa ni mondo mi walos chik. Koro waloso gimiluongo ni People's Commission. Ma en ema nobedie jakom. Ka koro koni koro wadwa bedo gi doyo wi oganda mondo mi wabed gi pend chik ma wadwaro ok ma Moi dwaro. Mar ariyo, wan gi bende okil Kamaloka Odindo Opiata. Embe Nyasaye nosekawe. To Nyasaye okawe bang' koseneno mang'eny. Nikech kapod en e tiegruok e University mbalariany mar Nairobi. Mbalariany kanyo ne en jakom mar jotiegro jopuonjre. Kama ne ntiere no, ntiere weche mane oketo mondo mi gik ming'iyo ni to kit somo mantiere kanyo no be en kit somo mabiro miyo Kenya bedo gi ndadhu kata bedo gi yo maler e higni mabiro. Tang'o momiyo kaka ging'iyo ni to telo gi loch mar piny ok obedo maber ma jo Kenya hinyore kuonde mang'eny. Matieni na ok ging'i mana wach somo e mbalariany to ging'iyo nyaka weche maoko. Okay. Nokwanye puth njiri kaka ineno ti kwanyo ji aoyaegi. To berne ni en nokwanye to nokodhi onege. Nokwanye to tere detention. Lakini noinye, nodiye, nonyose ma osiepna Odindo Opiata. Odhielo ka ok ong'iyo ng'eye. Lakini dhok no to kori winjo. Nyayo House noinye kabisa. Omiyo osiepna Odindo Opiata kaka nochung', kaka nobedo no. Bang'e nikech tocha manoketie no ema nomiyo kata kusewuok e jela. To na en ng'at ma kata anago kode mbaka ndalo mang'eny. Tie gige ma chako timo haki jamii koketo koni ratiro mar oganda kuonde magidakie. Kodhi beda gi piny gi ji opuonja tije mag interaction gi communities mang'eny. Okay. Omiyo en achiel kuom jok manyaka waluong nyinge. Tie Dr. Crispin Odhiambo Mbae, nyakwaro Bonyo Chief. Mano Jakochia. Mano Wuod Nera. Daktari na puonje mbalariany mar university.
daktari kadina oketa ne we apuonji mondo mi acham msara dhi mbele dikoro wan kode nyaka kawuono. To daktari ka gik moko tungni oneno ka ndalo ma itimo campaign to ker mandalo no Moi wacho ni siasa mbaya maisha mbaya. Ni ka okichung koda to onge kaka ibiger koru. Daktari nodhi otimo research. Okay, Kenya ka kende odhi nyaka oko. Gimiluongo ni devolution. Ka koro Bomas bedo ma delegates nitie Bomas. Yes. To ji ong'e ji oluoro onge ng'among'e tiend gima daktari ne wacho chalo nade. Nikech chon ne wan gi majimboism. Nitie majimboism mowuok ka wantiere ka wakawo loch. Yes. 1963, 64 kato. Yes. 64 otieke. Nikech 64 koro kanye ma wachako kawo ni koro yiero kata senators mane nitie kano waloko koro gina wabunge. Koro waloso parliament achiel okariyo kaka ndalo cha. Yes. To ndalo no ema koro wachako golo gik moko ikone amendments yani loko pend chik nikech machato pend chik ma nowuok mana Lancaster na ok jo Kenya emo bedo piny moyiere. Koro kaka wadhi no majimbo no nonegi kato kama kare no noketie gimiluongo ni local government. To local government na en koni en wizara kata en ong'iyo ni to dongruok mag pinje mag kuonde county ndalo no pod iluongo nitie county council nitie urban council nitie chik mane rito councils kuonde mag alensi ndalo no kuonde go tiyudo ka ndalo no nikech en portfolio manokete bwo rais bwo ker ma kata ndalo no jok mane yiero ni koro dhi e councils go iluongo gi ni councillors. Emomiyo kata nyaka sani pod wan gi jomoko ma pod ong'e gima ni councillors nikech gin noyier gi ndalo no. Gin jok ma kata kit tichgi ok en gimotegno nikech ker nyalo chiewo to kone waziri mondo mi disband a council yani oketha moke kamano. Example en Nairobi ndalo ma Moi ochiewo to kone avunja ni mevunja hiyo Nairobi City Council kato keto commission mane obedo chaired gi Fidelis Omulo Gumo. Koket mano matiende ok en sirikal moro motegno manyalo tiyo tich to kata na councillors go ing'e gionge gi mshahara. Gin jok mane mi allowances kupo ni gibedo to ng'enyne nineno ka ngum gi ywaruok ema dhi mbele. Koro ok nobedo structured mondo mi okony gimoro malong'o. Emomiyo ng'enygi dagitiyo hostile environment, dagitiyo kuonde matek onge kony kata support moro pesa madonjo kuro. Ema nomiyo ineno ka ochopo period manineno ka mondo mi gi execute gitim tich midwaro mar dongruok mar oganda. Noyud ka jogi kata allowances magiyudo no giyudo makoro councils go ok nyalo operate. Koro nokelnegi gimiluongo ni LATIF, local local authorities, the local transfer fund, LATIF. Kato na gin gi process miluongo ni LASDAP. Local authority development something, yeah? LASDAP. Kono ndalo mang'eny, yeah. But that history gimomiyo kone nikech opogore gi ndalo ni. Dr. Odhiambo Mbae noketo weche gi piny. Mukoni onengo beni en dongruok en entitled en ratiro mar ng'ata kamoro ma entie. Koro gimo wawinjire ni to ere kako bedo. Wabedo gi layers adi, wabed gi layers are, wabed gi layers adek. Ma ka ji ne wuok Bomas tineno ka ne gin layers mane chopo adek. Na nitiere regional koka counties ka. Kato kuonde ma ineno ka na pod oyie ni nitiere gik mane luongo ni district ndalogo. Mago na action for focal points mag maendeleo mane dhi mbele. But gima ne oketi kende penshik ni pesa kuro dhi ne kuonde duto te kata ipingo kata ok ipingi kata support sirikal moyier ndalo no. Yani ratiro mari yudo dongruok
ok obedo dependent ni ng'ama nie office mar president ni ng'ama nie office mar president kata ugone kura kata ok ugone kura pod in gi maendeleo. Koro omiyo devolution no pod akete wi Daktari Odhiambo Mbae. Kenda ka thuolo mar adek kamano mar devolution conference neno ka nitie kamoro manolosi mar dhiale. Kaparo ni kaunti Homa Bay onego tim mang'eny molo kaka ma osetimni. Kaunti mar Homa Bay salute. Ing'eni ipenjo ni koro kadina gitime dong ndikronge. Omiyo kata joma wacho ni gima gitimo no tin ok achagi kanyo. Gitimo gima at least iluongo ni institutionalization mar nying Dr. Odhiambo Mbae. Kendo kata kidhi to koro inyalo koni kare wuod Homa Bay. Wuod Luo ma ratipo ni jogi nogoye piny nong'iele piny mana nikech ok gidwa ni mondo mi ideas gi paro mane en go maliw ka emomiyo kata ka nitie kuonde moko mong'ikni devolution ma kadina entiere tapani dinomiyo nikech kapani implementation mar gika ne osetimo na research manotemo keto kanyakla na ok ogik nikech inyalo paro ka onego beni kore dhi kawo report mar devolution kama jok moko odhi ochiele mach but Adam Saked ka Nairobi ka ma kendo koro wanagi ywak to bang'e no Omina Njela okoni kata ginegowa we achaka bedie komne mana Dr. Dhua Weti wuod Karachuonyo odhi obedo mokoni kata tek kata yot devolution nyaka wayudi but mama Fibia Siyo gimomiyo akoni nyaka oluongie miyo bende diere ka kijing'eni mama Fibia Siyo ji ok ong'ega mang'eny ni ng'eny ne weche mineno kano chung'ne kidete motegno kabisa en ratiro mar ji duto lakini kochako gi nyithindo kochako gi joma mine kochako nyaka gi joma tiyo sana sana ing'eni ndalono prison service iyudo ka kuonde go na tek ma in kata koteri tini ng'ami buli mondo mitho irum ting'eno transformation moa kurono ma kukuro chopo kamidwaro jok ma inyal yier ni dichung CKRC Constitution of Kenya Review Commission ma koro Yashpal Gai keto jakom mano koluwore gi chik maniluongo ni CAP 3A chik mane bunge okalo Nyagoro Obisa oketi achiel kuom commissioners matayo weche makoro ineno koket kata na the Bill of Rights kidhi gimiluongo ni Article 27 pend chik pirariyo ukone equality to gi non-discrimination ijaloko mang'ula weche maka kweda bedo maonge rangi pien dendi kamileme duto equality ji duto romre kendo equity matiani nitiere wanyalo romore to samoro wayombore in height koro nitie gima kata kigero ot ok iger ni iparo ni ambe kadhi donjo kanyo kikago wiya in other words kuonde moko bende nitiere makaka ni ji ochako dongo to nobedo neglected na ji ojwang'o maonge kaka inyal konygi koro mag equity ma emomiyo kelo gimiluongo ni equity matiende watimo affirmative action mondo jogo gimbe giyudie ratiro margi okel gi malo koro Nyagoro en achiel kuom commissioners manochung' kendo motegno momiyo weche duto kaka singo makoro waduogo bedo go bang'e 2010 makoro wakoni maen waketo kanyo ting'eni Bomas kacha ineno ka draft mane jo Kenya winjoreno ndalo no yudo ka koro Kibaki mane nie loch 2003 to joge Kibaki notamore nokoni ere kaka onyalo kawo katiba ma Kibaki tiyo godo ni koro dwa kethe ni koro teko mar rais maduong' cha nodwa water down udwa duoke teko mar president odwok piny mane mokwongo history gi nyaka wawachi nikech Michuki nochung' kawacho ni nawadwaro katiba manyien nikech Moi mane nie telo to sani makoro achiel kuom manitie
onge tiende. Onge tiende. Kato kanyo ka koro Bomas ineno ka Kiraitu Murungi ema wuok kichene mane en minister mar constitutional affairs. Yes. Kendo lead jok mane wuok oko kanyo manoting'o Martha Karua gini, oting'o Kibwana gini, jiwi gi wil, oting'o nyakosiepe man watiyo go chon. Nyong'o gini. Nyong'o no ko walk out. Nyong'o never walked out. Yeah. Koro akodi mana gi oscillate around gang maniluongo ni the Mount Kenya Mafia. Nikech ne ok gidwa ni mondo mi oketh, mondo mi the presidency obed tamed. Nikech accountability ema ne ji dwaro. Okay, ne gidwaro ni kaka Moi ne gi teko mang'eny cha. Teko cha, oweya. Ng'at gibe kodonjo, obed mana gi teko cha mondo ganda gi dongre molojo mamoko. Kamano e kaka ne gidwaro. Emomiyo nagi nego Bomas draft. Ma inyalo paro ni chieng' ma koro na the Bomas draft bedo adopted, to delegates kendo koro olora dhot ni mondo nikech court case moro tere court ni mondo chung process ma the Bomas mondo kik gino dhi mbele. Ma giloro dho giwinjo ka kendo court ma judge mane preside en Justice Ringera. Aaron Ringera. Aaron Ringera nokone nitie gimiluongo ni constituent power. Constituent power to gi legislative power. Koro koni Bomas conference madhi mbele cha ok nyal usurp, ok nyal kao teko mar jopiny mar loso pend chik. Bane constituent power. Koro mano nowacho koni okay, kare Bomas ni okonego dhi mbele magi koni gi ng'ade to wako mane Attorney General ndalo no be en delegate. Koro ye kanyo ng'eni delegates okone ni kawo gini nikech chik cap 3 mane tiyo ndalo no. Nokoni ka delegates conference ma Bomas orumo tikawo pend chik draft no imiyo wako mondo mi processes mambele tere parliament obedo gazetted kamano. Nikech ne Attorney General. Ne Attorney General. Koro wako no kawo koni sani akaw gini ok kaka Attorney General nikech chik moro oseng'ado oko kucho ni to akawe mana kaka a delegate maka. Wakanyi ng'eni bende nohinyo ji nikech nonengo be ni pod nikech pok nobedo served gi any court order. To luoro nitie jomoko makidhige elweny to bende nyaka ibed butegno. Apani dina bed ni Attorney General ndalo no en kaka ji miwuo Nyamayanga ndalo no. Dino kawe as the AG kendo dino publish gazette. Omiyo kanyo nitie ng'ikruok mobedo. But bang'e no, ing'eni story no, apani mondo mikala jowa matindo gi fweny. Bang'e no inano ka toke no, kakoro koto osechungo Bomas. To Moi ka luongo Nyachae. Koni bunge kanyo nyalo bedo gi, not Moi, Kibaki luongo Nyachae. Nyalo bedo gi committee, a special committee. Mondo ng'iyane ni to gin weche mage makare onego bedni loso. Koro nikech court nowacho ni kudwa ni mondo katiba ni koro kal nyaka ji dhi e referendum. Teko duok ne jopiny. Yes. Koro mane roadmap ma koro na oyiere. But kanyo kama koro Kibaki gi Nyachae winjore. To koro Nyachae bedo gi a special committee. Tabu ma koro Nyachae obedo gi committee ne. Nigin kaka ne ji osewuoyo mowinjore higni ka. Koro gichako loko kipengele achiel to the next. Koro kanye miwinjo kanyo en Nyachae committee. Kato giwuok ni koro gidhi retreat Kilifi. Kama iluongo ni Kilifi draft. Koro kama gine retreat Kilifi ni. Giloko gino ma ikoni to gima ne wuok Bomas cha gima ni kane chal nade. To Kilifi draft ne momi wako ema wako kuro gazette ni mondo dhi referendum. Emomiyo referendum ma 2005 na jikoni okwadwar Kilifi wadwaro Bomas. Koro na en yes or no. To kama yes no ema ne gikete Banana. Kivuitu as a chairman mar IBC ma preside. Kato no kama koro chungwa. Mari Isike, Electoral Commission of Kenya. Koro no kama ne koni joka ntiere gi no to gin jo machungwa. Jo manigi yes gin jo ndizi. Kendo piny koro chwakore kabisa. Kampeno tedore.
Apeno tedore, koro ing'eni nitiere kami wacho ni weche mag Kreko non olosi mondo mi obed ni Kreko amana nyisi in full and Constitution and Reform Education Consortium. Matiende nomako Kenya mangima ka kuonde te ndalono na wan gi divisions. Mag division ka division na gintiere ji adek maniluongo ni Division Based Mass Civic and Constitution Education Facilitators. Osiepna moro manipenjo ka Nyasaye ores chunye kamokwe iluongo ni Collins. En achiel kuom jok maniluongo ni DMCF waketo kuonde te. Koro naging'eny e Kenya mangima. Ndalono yudo ka koro an jakom mar Kreko. Gima notimore en ni seche makoro Nyasaye wuok gi Kilifi nene draft ni. To wan bedo gi adundo tingo kilka maloka jomange engineers dakteche nikech we mondo mi akon ni chik kilose ok ni en okil kende en jite nikech katiba ni maisha mane e kaka na en ngima jite yeah kato king'iyo kata kit katiba manwaloso ni en katiba molos makata ok idhi e law school tisome iwinjo tiende. Matiende the legalese language moro mar okil moro ma wan go ma gala midwa koni go Latin phrases ka yes mago uketo ko uketo ne plain language drafting e dhok mane jo Kenya tene nyalo winjo koro weche mane chik the guru mar the plain language writing and the late professor Okoth Ogendo. Wood Nyakach. Can ingeni seche moko kwa wacho kamato jiwe mani gin weche onagi ken. Magi ni timo ne jo Kenya mangima. Iwinjo ka jok ng'eny jok ma wacho gi gin jok ma ochamo rech. Kendo wich gi otimo jere. Eyo mayot ahinya Boaz, eyo mayot ahinya oganda luo mang'eny nowuok oko mar bandho dwaro mar katiba. Gibandho giteko gi streets to kendo intellectually. Okay, gobuongo gi. Yeah. Okay. Koro kaka plain language kanya makoni yani mondo mi ondike makata ina nyathi ma tekni ng'e somo kisungu tibro winjo tiende tinyalo winjo tiende okay umul bedo complicated gi legalese yani language mar okil kende ingeni lony kalony nigi weche ne yeah. Koro kanyo monomeo weche gi maber but kama temoko ni seche ma Kilifi draft wuok kato jo Kenya be chako wacho ni bo mase mwadwaro to Kivoitu oketo ni en chungwa to gi en ndizi to akoni ni framework mar Kreko cha moringo to ndalono ng'eni wano pod wana gi ikoni jo kanise civil society professional nitie association maniluongo ni APSEA Association of Professional Societies of East Africa. Accounting of Law Society of Kenya, otingo professionals engineers kama Professor Larry Gumbe gene jokma kagibedo piny kagiwacho ni mae kaka en ok ikoni jogi timo gini nikech gin gi paro mar siasa mar gimoro itimo king'iyo godo future mar Kenya. Koro network nokonyo mondo mi koro jo Kenya chak ng'e ni gima jo Kenya nosewacho gini gidwaro en ma Bomas obiro machiegni gi gima ne gidwaro to mar Nyachae gi Kilifi gi wako iluongo koro ni wako draft ka wako se gazete mar wako gi Nyachae ni to koro gala gi Kibaki ema nomiyo ogoye piny e referendum mar 2005 nikech weche mar ringo kuonde gi kuonde kiko ni gino ok ber yeah. Koro process no koro process no mondo mi otiek nikech process no ka koro macho bedo okethore to yiero biro 2007 to yiero ing'eni biro kare seche mokethore ni ing'eni Kibaki gendo kare samoro wat gine mane moro gi nikech ikoni dong ineno ka koro ok waketho presidency cha pod power mane Moi nigo cha ema pod wan go pod wadhi go mbele nikech gin kata dina jo Kenya ko ni ndio yes mar banana mane gidwaro no presidency no na pod gi protect kamano to ka jo Kenya be notamore to pod gikoni to dong ineno ka the alternative pod en
presidency mane Moi otiyogo no. Omiyo kanyo nantiere ywaruok mang'eny. Koro bang'e no yiero biro tineno ka jo Kenya igi nowang'. Jo Kenya nokoni achiel kuom gik kane jo NAC o promise Kenya. Ni in 100 days wadhi bedo gi katiba manyien. Mano ka Kibaki bedo inaugurated 2002 December. Yes. Koni in 100 days the promise mar katiba na en in 100 days wabro bedo gi pend chik manyien. To asewacho ni Michuki gi jogene mago ing'eni mane face mar Mount Kenya Mafia. Gin gichungo iko ni gino nwadwaro mana loke nikech Moi mane jatelo sani kora achiel kuomwa. Omiyo gi frustrate kanyo. Omiyo yiero ma 2007 na en continuation mar referendum 2005. Ema nomiyo no kano yomb Kibaki gimoro nono gi kura moingo 1,000,000. To en gi Mount Kenya Mafia to gi jogene manokete cabinet ndalo no Martha Karua gini Kiraitu gini jogo gine magi loko yiero ngeni ma is common knowledge. En sigana jakomara mar ECK no wacho ni okonyale yango kato bende ngeni lande en omake utere KICC malo mondo mi olande. Olando ka KBC kende mantie. Un kata utegi mag fwambo gi nolorne gi oko. Kato kama ji neno to enotieno to miri to Kibaki iko ni ae Mwai Kibaki iko ni ang'o motimo. Ivan Gisheru emo preside Gisheru, Ivan Gisheru. Koro inano gigo emano miyo tulo muoche Kenya. Tulo mumuoche 2007 no 2008 Kofi Annan donje Kenya koro Kofi Annan kelo kwe kama koro handshake winjruok koro bede kind Kibaki gi Raila nikech ipenjo Kibaki to koro in miwacho ni yombo ni Kibaki koni anonyisa na yombo tipenjo to kiyombo ni to wabunge in gi 42 ka to ODM nikech seche ka chungwa mane uwuok e referendum cha oloke party koni hata ichungwa itakuwa ni chama na ikawa chama koro oloke party mar ODM ntie ya moko ming'eni ringore chikore kagi ka ndalo gi about ODM nyaka ging'e kuku mar ODM malong'o mondo mi ging'eni umaka ng'o to chung' nang'o. Koro kanyo bang Kofi Annan kubiro apane fast track it da mawaloso serikal mar baro bara kurwa the handshake ni obedo penj Kibaki yuko ni en gi jogene 42 to Raila ni gi 99 MPs kuom yiero 210 counties ndalo cha ngeni mano yani okaw bunge te emomiyo kanye ma wakili the speaker Kenneth Marende bedo elected kaka speaker. History no ber nikech ung'eni to ywaruok ma jo Kenya no yware ka gitimo ni mondo wa protect gima ber. Gino no obedo okethi gi interest mag jok ma okinen gi to gina kanyo. But bang'e no nikech ka ywaruok osebedo ma handshake obedo to koni nyaka wabed gi gik miluongo ni agenda 4. Winjruok obedo ni nyaka ntie gik ma nyaka walosi ka. Mokwongo en cessation of hostility koni kelo duoko chien koko mantie gi sigu mantie kindo ganda. Tieko sigu to gi gorruok gi wang'o ute jomoko gik mane dhi mbele go ni mago nyaka rum. Ng'ato ni koni mar ariyo en to ng'iyo to constitutional koni pending constitutional reform. Makanyo manoketie commissions moko mondo mi okonywa dhi godo mbele. Achiel kuom gi na interim Independence and Boundaries Commission moro chak ng'iyowa moro bende IRC independent interim interim Electoral Commission, Interim Boundaries Commission, Review Commission. Kendo nentiere bende mane investigate into chaos kanu wuok nade waki report. Commission of Inquiry into the Post-Election Violence. Mago nolosi kaka commissions mag
agenda for. TGRC bende nitie? TGRC koni reconciliation machon. Koro mago nolos mondo mi owuothi to gimomiyo VJ wadok kanyo. Yes. Ing'eni kawuono ing'eni an raia emano in tudori gi raia. Apani raia koni ane magiora ka. Kech I was the founding chair mar raia. Yes. Koro ndalo no ka commissions go oketni mondo mi chak tiyo. Ting'eni sirikal pod president na en mana Kibaki. Yes. Be mondo mi akoni ni commissions go dina ok wuotho. Nikech ng'eni mondo mi commission otimre nyaka migi support. Pesa nyaka gol. Technical support bende imiyogi nyaka bende bedi. Ng'eni they were starved. Berne ni ndalo no yudo kaka raia makoro wa sit transition wa wuok e National Civic Education Program phase 1 koro wadonje phase 2 jo Kenya wacho ni gini gimo deal go ka civic education and rights and responsibility kato siepna manyaka wa credit give the naming mar that NSEP into raia ilongo ni Zain Abubakar Zain. Mano wuod Mombasa mabende ndalo moko ODM motere IALA East Africa Legislative Assembly. Mano ne chief executive maru raia trust kan Jakom. Dr. Mshai Mwangola was deputizing me. Okay. To gima notimore kanyo gimomiyo akelo mani kech kadina okwa yudo an infrastructure mane nyalo support agenda for commissions gi. Yes. Gigo dinogore piny. Koro kanye kama raia no chako ting'e wiye. Momina no kata na pen chik ma choko kane. Koro 2010 biro ma koro constitution obedo. Ma koro committee of experts. Okay, Zamba Kitonga gene. Zamba Kitongo Tiende Amolo gene, Sango Chesoni. Bobby Mkangi. Bob Mkangi, yes. Wood professor. Okay. Yes. Okay. Ng'e ni Bob Mkangi. Ng'e jok monge history mar revolutionary change Kenya transformation. Professor Katamu Mkangi nyaki but Bob Mkangi is almost my age mate. Yeah. Kone mago jok manodonje committee of experts kama gikete chief executive Okuru Aukot. Koro mondo migi konye ni kare wabed gan independent ni ong'inwa kuma waeni mondo gigi otimre. Nikech wacho ni ng'ama ong'e kama dhiye nyaka kuongo ong'e ni to wakanye. Yes. Yeah, na gidotting. Mane momi bende wamiyo jopiny sigana ne. Koro kanye momi kama kelo no akoni ni commissions agenda for commissions ka kadina institution maro raia okuchopo momako lweni kama utamwe pesa ne chakuru tich gima machik ticho chakore. Uraia is credited ngeni mano is something manyaka bede history kawuono mondo me kata gima boundaries mano chakego everything commissions maneng'iyo makoro kel krigla mondo mi okonygi support go no wuok ng'enyne through Uraia. Koro bang'e no committee of experts okelonwa the draft. Kato draft mane gikelo na bernde inyalo koni okay neno ka seche moko na gitelo kelo peace nikech pend chi kata constitution making en settlement en consensus En winjruok. Yes, en winjruok ma udwa bede. Koro neno ka winjruok mane giketno ing'eni mokwongo jo Kenya noyiero ni gidwaro a devolved system mar government. Yes. Ma nyako bed anchored a parliamentary democracy. Mana kene waloko gi dholuo nango. A devolved system mar governance, yani wan gi kaka counties go levels mar devolution bedo nikech jo Kenya nyaka ng'eni seche mowacho devolution ok ofulo ni counties kende e layers. Yes. Nitie devolution mabedo gi other layers. To mar Kenya na marogo papers mowuok kuom Daktari Odhiambo Mbae. Yes. Koni mar Kenya to nokawo ni wabedo gi the national to gi counties. Mamoko go nokoni weri gi mamoko. But that devolved system no kama kuro ni chak ngini to where do we go? Kata what essentially do we build from here? Lakini ka jo Kenya no se chako practice gichako ng'iyo ni my system wadhi bedo. Yuarruok
Kibaki gi joge ne ka ing'eni nosechako tudore gi jok moko e ODM ka iyuagi mondo giring giwe ODM. Yeah. Kendo ng'enyne kanyo kama ing'eni wuodwa makoro sani president ni na en an easy catch mar Kibaki. Ruto, William Ruto. Koro Kibaki okawe okete machiegni sana. Koro bunge ting'eni en achiel kuom representatives mag ODM. Ma ODM nominate mondo mi odhi e negotiation ma Naivasha cha. Kato kor Kibaki kocha to Uhuru Muigai Kenyatta emo lead team go. To Ruto gi Uhuru gin gidhi giwinjore koro gikoni chal ka gima gibede kona ni ng'eni mondo mi wago nyencha indi peka ahinya mano Raila. Ng'eni okodwar presidential system. Nodwaro kudwa chuno mana ni nyaka parliamentary gi devolution ni. What winjire ni wadhi keto presidential mondo mi opingi otamre mondo katiba manyien kik bedi mondo wabed gi katiba machon cha wadhi wago yiero mapod nigi teko te mane winjruok mar Uhuru gi Ruto mane gi Naivasha. Koro kanyo to ka giduogo ting'eni gitero gine parliament nikech nosewinjruok ni consensus mowuok kurono. Committee of expert ok bi add ok bi remove kod tere parliament. Lepani kanyo wuonyalego bende wat nodhi ong'iyo to ndalo no koni kaka uraia gi tich mane watimo. Ng'eni wan kapok waengage oko wakwongo wakawo team ma mchanganyiko moriwo ji oriwo nyaka mama moa dala oriwo nyaka professor moa university kanyo professor Wanyande gini oriwo nyaka professionals mantiere law society engineers ma kwano dakteji. Goro wabedo rakoni gini nwaketo gik miluongo ni irreducible minimums. Ma kopo ni wayudo ni draft ma jogi okelo ni gini nyalo bedo gi reducible minimums ni wabro go tik. To kopo ni odhi below the minimums to ko bi yie mamano bende those minimums okanyal paro gite but tie basics manyalo reflect on gima notimore VOJ ni bang ka wang bedo piny wang'iyo to mafwenya ni jogi the one place mane waneno ka is very strong Article 1. The sovereign power of the people of Kenya belongs to the people. Sovereign power. Article 1 hapa ni inyalo loko ne. Teko duto te ni elwet jo Kenya magin jo piny. Wagoni tik kabisa. Wadhi article apar. Niko ni national values magia. Vano binye inyalo loko mana matik quickly mondo wang'e. Koni the national values. Nikech nwasebedo kandalo machon kake go siasa o yombore kabisa. Kaki ng'iyo public resources yana mwandu mag piny ng'ato kawe kaka mwandu ne tiyogo kako ohero. Kidwa ni mondo decision obed made yani mondo mi winjruok obedi ng'ata achiel oweni en kadwonde no wuok to mano te kanyo Kenya chalo dalane koro mano public participation no article apar mago ofuono gigo te. Ato gi gimiluongo ni ratiro mar dhano to gi dignity mar dhano. Dignity human dignity onyalo boya ni ratiro mar oganda koro human rights and human kinyalo kete kanyakla. Koro article no be kisechopo kato dhi chope article chapter 4 miluongo ni Bill of Rights. Bill of Rights ni yani en kore mofuono gigi nyaka en ratichi as an individual, en ratichu kaka group, en ratichu kaka community, en ratichu kaka a nation. Kaka jo Kenya. Inyalo paro preamble cha. Nwako ni the commitment mawan go developing the people as an individual, as families, as communities and as a nation. Emomino kata families my yuto tek negi makoro nyalo bedo ni okata chiemo no is a problem. Katiba ni ukoni kik ng'ato bed ni nindo kech. Emano miyo kata ka jo Azimio ne campaign ngiko ni ntiere 6,000 mwabro miyo families go. And within the constitution. Pesa no toko keti ni pesa nintie. While we are nurturing individuals, families, communities and the nation.
make mana kanyo. Wach mangima mokalo nyakwara Mgajwang' sa en 2:45 mar okinyi ma kawuono. Kadiponi in ja Kenya ma odak e diaspora tidwa kowo pesa pacho, ti mana kod bengi mar Cooperative, nikech wan kanyo kod yore mathoth minyalo tiyo godo. Awacho kacha ni wan kod gima luongo ni Western Union nitiere kanyo, wan kanyo kod MoneyGram, wan kanyo kod mamoko mathoth ndi miluongo ni tap send e kind mamoko. Kuom mano ng'ama ni pacho wuon dala biro yudo pesa koor ne dala kokalo kuom bengi mar Cooperative, mawacho ni koro mi yot kaka oro pesa. Kuom mano bende nyakwara Mgajwang' nyalo oro pesa kiwango mora mora ka in oko, kara ka jogu moko nitiere pacho koni, inyalo koponegi e yo mayot mokalo. Magite okeno kanyo kod bengi migeno mar Cooperative kokale nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo. En sa 2:46 mar okinyi. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano mango gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Bende daher mar ng'isi ni sani kimanyo mabati, wan kanyo kod mabati molos kod kambi mano mar Kidani Mabati, kambi ma bende loso witado mabro konyo ndiso odi. Wan kanyo kod sampli mopogore mag Kidani Mabati minyalo yudo nyakwara Mgajwang'. Singo makende magen gone oganda jo Kenya ni gedo mora mora en mar Kidani Mabati mag tado madaka minga kendo manengo gi ogonyore ma itiyogo gedo mora mora midwaro. We bere kikweni yud wan kanyo kod mabati nengo mode ofuku mari, mabati molos kod kambi mar Kidani Mabati. Go oda mari kawuono kigocho e namba ma simu kanya kwa Ramogi ma en 070 909 1 kawuono. Kidani Mabati, boresha mjengo, boresha maisha, kokale nyakalondo mara Ramogi FM kar chuny jaluo. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Be imanyo mabati motegno e nengo moyweyo. Kidani Mabati edwoko mari. Kochakore Kidani Prime, corrugated, tile nyaka box profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani Mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Sama idwa ko pesa ne jo man dala ti mana kod Cooperative Bank kaka nase wacho ni motelo kacha nyakwara Mgajwang', yo moyiedhi mar ko pesa pacho e yo mayot ahinya. Gimitimo yot ndi eni wachne joma ikoponegi mondo dhi okaw pesgi kokalo kuom bengi mar Cooperative. Awacho kacha ni wan kod yore machalo Western Union, MoneyGram, tap send kod mamoko mathoth. To kadiponi nitie kod account kod bengi mar Coop ni bende nyalo nyisogi ni bolna go mana account, inyalo gole ka itiyo kod ATM mari kata inyalo gole ka itiyo kod agents manitiere mag Cooperative Bank e yo mayot ndi. Kumano nyakwara Ramogi pod amedo kwayi, pod amedo jiwi ni mane yo kende ma inyalo tiyo go mar mondo mi ikonyri go in kod jogi joma ne diaspora mane wach manitie ka. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle. A silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki Najami, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com. Umetufanyia jambo lililo bora sana.
watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Nyoro nyawacho ni kiwuok e odi bang' kiseluoko wang'i to kirudho laki chalo ng'ama owuok oko ka okorwako nanga. Nyakwara mogi. Mano en tim makoch mapok odwarne. Ma emomiyo daher mar ng'isi ni ti kod yadh lak mar Pepsodent. Mano emomiyo wacho ni amka nayo kod Pepsodent kinde ka kinde. Wan kanyo kod yadh lak mabiro konyi rito ler mar dhogi in kod jogi mabiro golo tik marach ma samoro nyalo kuom dho ng'ato kuom gik ma ochamo. Nikech okrito dhoge bende maler, obiro weka laki bende tar, kendo obiro geng'o tow mar lak. Nyakwara mogi yude nengo ma ogonyore kochakore siling 50 kende. Wan kanyo kod Pepsodent Cavity Fighter, Pepsodent Herbal, kanyakla kod Pepsodent Charcoal White. Wacho kanyo ni nengo mar siling 50 kende kochakore 50 kende. Tise mana konyori mana kod Pepsodent. Amka nayo mana kod Pepsodent e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Bende pod amedo ng'iso jowa ni ka in e diaspora ko pipacho kitiyo mana kod bengi migeno mar cooperative e yo mayot ndi Nyakwara Mogajwang, ti mana kod bengi mar cooperative e yo mayot ndi. Ing'iso gini gidhi kao pesa mioro negi e bengi mar cooperative. Wan kanyo kod yore mang'eny minyalo oro godo pesa e konde te. Onyalo bedo chenro mag kanisa, weche mag chama, weche mag school fees. Ti kopo ne ng'ama ni pacho, ng'ise ni odhi okao pesa ne mana e bengi mar cooperative masani koro yao thuolo matimo kamano e yo mayot mokalo. En saa 2:50 gadek mar okinyi. Bang' kinde mondo kenda adok ir wendona mane an go ka mondo wakwanye gi kama ne waweye cha Nyakwara Mogi, nikech ma en mbaka mokagom ni weyi oko kata nade. Gik moko timore e ngima, kendo samoro bende dhano nyalo koso. Gi First Assurance in gi arita makare seche duto. Kuom higni 95 sani, wasebedo jogi ma inyalo keto geno mari kuomgi. Yud okumba mari kawuono. Or kwa yor mbui, mondo ikaw okumba mar nyamruko ka iweri gi weche mag ting'o tese madwarore. Bende wan kod okumba mar thieth midendo ni First Med Cover, molos kaluwore gi dwachi e nengo moyweyo mokalo. Ne jo ohala matindo gi madito, inyalo kaw okumba mar First Afya Biashara, okumba mar thieth ne jotiji ma kwan gi nitiere kinde 3 nyaka 20, kama bende gibo chako yudo thieth sama ikawe no endo. Bende onge pesa mabalang' mibodwar ni gichul e sama gidhi osiptal. Kik iwe weche mapoya mag ngima yudi ka okikori. Limbui mar firstassurance.co.ke kawuono. First Assurance, your peace of mind for 95 years. Mom! Yes, Papa? What is Pythagoras theory? Pythagoras theory. Itakuwa hard. Maneno ya shule inaweza kuwa ngumu, but what's so easy is paying school fees through KCB. Pay conveniently using KCB mobile app, Paybill, bank branches, bank agents, internet banking, and so much more. KCB also supports schools to collect, reconcile, and pay suppliers with ease. Visit kcbgroup.com for more details. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kidoro mabati karawi tado minyalo tiyogo en mana Kidani Mabati, kamimang'ula maloso mabati motegno manengo bende oyueyo. Kidani Mabati duoko mari kochakore Kidani Prime, corrugated tile nyaka box profile. Yua tol kawuono en 709 achiel aboro 300 kawuono mondo eyud konyruok Nyakwara Mogajwang'. Mabati gi ndiso ni ot kendo golo ot bedo maberni ma ng'ato kata koneno gi chien wacho ni olose fundi orie nikech Kidani Mabati kende. Wuokodi kawuone namba mar 709 achiel aboro 300. Boaz ne wadhi nyime wakwanye kama ne wawecha. Kama ne wawecha. Makoro ni ang'omo meyo 2010. Koro jo Kenya koni okwanyal rito eni longa. Okwanyal rito gaming'a kendo. Nikech ochopo kama koni nitie irreducible minimum. Mane jo Kenya ka. Koro wang'iye draft makoro uwuokno. Ikoni kanya atiko achiel koni teko mar jo piny.
kendo obedo cemented. Kendo ahero joma be puonjo ga jo Kenya seche te. Kanyo kendo language mane okotho kendo koni Jakanyada cha. Shall. Jakanyada manitiere Bomas Nadko. Kanyo no mera pinyo godhiambo mbaye. Pinyo kaloka. Koro bang'e no kata koni penchik 10 kama koni timbe manjore machon mag kuo mag timo gik moko ma ok dwar public participation obedo cemented to gi kodi haki ratiro mar jibe. Kato chapter mar 4 koni kanyo koro the Bill of Rights makoro ting'o gi chakre 19 nyaka 59 ka ratiro mari kaka ng'ato, ratiro mar family, ratiro keto kata example ne momiyo sirikal nigi ratiro mondo mi nigi duty mondo mi ong'e ni kik families inyere. Nyithindo aina mage, monde kiye, jomong'ol, kuonde go duto te ineno ka nitiere sani gimiluongo ni transfer funds mondo mi okony gi. Mago nitiere bill pend chik mar chapter mar 4. Kidhie chapter mar 6 koni the leadership and integrity. Telo gi bedruok. Ma kore chuny wach. Kanyo chuny wach nikech ing'eni gik moko te everything crumbles on the apex or on that pillar of leadership. Inyalo bedo gi mwandu gi everything else to ka onge leadership kata telo malong'o. Naluongo ga ni telo mong'ith mano dholuo. Tiyudo ka gigi te gore na. Rumba piny. Kanye momiyo ikoni ka in jatelo koyieri to koketi ni in koro in kingi. In jaote, in jatich jite. Kata representation of the people. Mano ibro yudo ni gin joote ma wane mwandiko gi tich. Nitiere kuonde moko forums moko kata conferences man kadhi I introduce ga myself ning'eni an emandiko president teach, an emandiko wabunge teach, an emandiko MCS teach, an emandiko governors teach. To ka ogitiyo mabet an be mariembo gi teach. To an achiel kuom jo Kenya duto monego be ni mariwore mar timo mano. Gima jo Kenya seche moko wigi wil ni pend chikno ka komio gi tekono. Gin gi loke, gin gi wene joma giyiero ka lords, gin kingi. Ineno. Kanyo nengo beni obede gi pogruok mondo mi ji ong'e gigi mopogore opogore. Koro kichak idhi devolution. Iyudo ka devolution kanyo mano chapter 12. Chapter 11 sorry. Iyudo ka devolution kanyo kete malong'o. To wan gi national level to gi counties. To kendo counties ka kanye ma ineno gima wacho ni gimoro ni kata okiyie gi president moyier kata iyie kode to pesa mabiro nubira kaka eno. Kech ok matin ne atamalo 15. Ng'e kete gani 15%. Inyalo tere kata up to 50, yani not less than. Wacho ni okonego beno bede buo atamala 15. Mari yuto te mar Kenya. Mari yuto te mar Kenya, nationally generated resources. Mano yuto te mano ipogo equitably. Nitiere formula makoro mano kama no kete commission miluongo ni revenue allocation commission. Mondo mi okony. Koro onge gimoro ni siasa moro chakikete iye ka. Ni un county unoko kona kura koyieyo. Pesa no biro kata koyieyo ni to dwa pesa ka liech. Mago koro ng'ato kokoni nikech gino winjruok ma ji osekete pend chikni oriere tir. Boss wadugo kanyo nikech mano chuny wach. Nikech IEC interim Independent Election Commission. IEC. Marisa Kasan. Yes, kapok noriwe gi mar Andrew Ligale. IBRC. Katiba ni to koro keto gi ni IEBC. Independent Electoral and Boundaries Commission. Achiel kuom gima nomiyo jo Kenya nogo ne nopuodho katiba ni en nikech weche mag devolution gi Bill of Rights mise wecha. Waduogo fuono wach ni matut ahinya. To be wadhi ng'iyo ni to nyaka ne wawuoth kod katiba ni gin rem mage ma waseneno. En saa 3 mar okinyi kwara Mgajwang' pod amedo ng'iso jowa ni kin diaspora
ti mana kod bengi mar Kopni yore mag kowo pesa ne jo man pacho. Awacho kacha ni wantie kod yore mang'eny, obed MoneyGram, obed kanyo Western Union, kanyakla kod ma iluongo ni tap send e kind mamoko mathoth. Cooperative Bank time e nengo ma onge pesa mibiro juogi mora mora nikech en cost free kendo en reliable kendo yo moyiedhi mar oro pesa ne jowa manitiere pacho e yo mayot mokalo. Wayudo weche manyien matuche kor gwenge kod Vincent Otieno. Matuche kor gwenge gi Coop Bank. Oyawre nyakwar Magajwang kendo machiegni kweth mag jokombe machon mag Alensi dwaro mondo mi gibed gi romo achiel kachiel gi jatend piny William Ruto mondo mi koro gitwag kode e wi wach chudo megi mag pension kata heri ma oseyware kuom kinde malach. Kane oloso e lo kwethno mane en kansila ma South Alego Ward Vitalis Awandu Ondewe, otilo dwaro mantie mondo mi koro oru chenrono mapiyo ka bende wach jatend piny William Ruto onego rom kodgi mondo mi koro gitwag wi wachno. Jafwamb marwa George Amolo giler mathoth wach ne koge county ma Siaya. En jatend Alensi machon ma South Alego jaduong' Vitalis Awandu Ondewe, jotend Alensi machon go e kor ramo ni koro gidwaro romo gi jatend piny William Ruto mondo gitwag e wach chudo mekgi. Senate nosebedo piny boneno ni councillors oripo chul. There was an agreement mane wacho ni noripo bed ni miyo councillors 1.5. Ka osemiye 1.5 noripo bed ni chule 30,000 per month. Pese mang'eny rumo e corruption. Kae to leaders mano lead a level ni to okaw mowit kucha. Awacho ni wasedhi Kasarani, bwa chokre Kasarani bwa loso. Wasedhi nyaka bwa bedo Nyayo Stadium. Ne okwaromo kod president. President ne wa expect okwaneno. Wadhi Nyayo bende okwaneno president. Right now wadwan mondo warom gi president mar Kenya. Mondo wabed piny mondo wawuo. Kansila Awandu Ondewe mano wuoyo gi Radio Ramogi oywak ni thoth jogo manotiyo kaka jotend Alensi sani chandore jal magi gwonyore mana gi pado nikech piny owacho jwang'ogi. Councillors, most of them are dying in poverty. They don't have anything and they served people. They are not recognized now. Koro daher mondo sirikandwa kochakre gi president marwa moluor ahinya Dr. William Ruto mondo ipar ni councillors no serve. Councillors notiyo matek kabisa kanyalo paro ni gitie hardships kendo magi joma notiye pinyni e yo motegno kabisa. Nene moko kuom wathothwa ne ringo mana kod ndigni tisavo kuonde mamoko sani gin constituencies. Kuom mano tielo ni gidwaro chudo mekgi nikech en gima lit ni pesa thoth ma iketho e yore mag mibadhi e pacho kae to gin to ng'at ma dewogi onge. Tinwang'o ka jomoko kao pes piny tugo koda tugo iwinjo ni bilionde lal. Ai councillors tiweyo kanyo joma no serve jopiny e hardship. Wadwaro wuok right now okwadhi Kasarani. Bende okwabidhi Nyayo Stadium. Ori papi yoyote. Wadwadhi State House. We want to meet the president there and we talk about this issue of pension. We want our rights. Kansila Awandu olieko ni gin kaka jotend Alensi mawuok e kaunti ma Siaya giseluongo romo kiny tich ang'wen mondo gimany yo mar kaka ginyalo tudore gi jowadgi mamoko e pacho kae mangima mondo gitim limbe kar jot mar jatend piny. Akwayo all councillors and most so Siaya County councillors machon wadwaro ni mondo warom chieng' tich ang'wen. Waromo sa ang'wen onyango all councillors from Siaya and akwayo the whole country that each and every county all councillors should meet and make a decision. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko nyakwar Magajwang en ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua koro ne omonjo kendo jatend piny William Ruto ka wacho ni en mosebedo konyayo weche mag mibadhi masani otiape od bura mamalo. Gachagua wacho ni Ruto onge kod teko mar tudo jokanyo mag od bura mamalo gi weche mag mibadhi ka bende wacho ni jo od bura go ne ochul moro ka moro omenda maromo 200,000 mondo mi ne gikadh paro mar chik mar omenda ma 2024. Ne bende odhi nyime ka olero ni jo od bura bende ne ogoyo ombulu mar thiche ok apisi ne ochulo omenda maromo Sh500,000 ka bende od bura ma Senate to ne omi jokanyo mage milion 10 ng'ato ka ng'ato mondo mi koro ne tere pacho kendo gole apisi kaka jalup jatend piny. So an MP speak in Parliament, said, Mr. President, you told us to pass the finance bill, we passed for you. You told us you want SHA, we were here until 10 p.m. You told us to do this, we were there. All those things, they don't do it on behalf of the people of Kenya. They do it for William Ruto, and he pays them for it. But he has no moral authority at all, absolutely none, to talk about corruption in Parliament, because he's the one who has corrupted Parliament, day in, day out.
William Ruto pays Parliament for anything that he wants to happen. Gladys Bose Cholet told William Ruto in a public rally, you told us to get rid of Rigiji, we did. You had it. Members of Parliament were paid 500,000. Members of the Senate were paid 10 million shillings each to impeach me by William Ruto. He is the one who has taught Parliament to be corrupt. Weche moko nyakwara mogi en jokanyo mag od bura mar kaunti ma Nairobi bende koro ramo ni nyaka giter pacho gavana ma kaunti no Johnson Sakaja ma en koluwore gi okang' manyo gikawo mar duto nyoyiere mar biro chako choko sei mar thicho ke apisi mano Johnson Sakaja. Romo ma bende nyogi chope winjruok makamano nyobagi odiochieng' manyoro kama bende MCS go koro neseyo Sakaja kuom bedo ni okoti tije ka oluwore kod dwaro mar chik ma pacho ka bende ne giywago moko kuom chenro mag dongruoge ma koro giwacho ni ochung' e kaunti ma Nairobi. To Sakaja owuon tholo mana kworo kendo onge okang' moro amora mosekawo mondo mi koro kony e chandruoge mosebedo kokwako boma ma Nairobi. There was also the issue of WDF, Ward Development Fund, that has not been working according to us. We have had stalled projects where we have not received any answers from the executive. There are so many stalled projects within the wards, and the residents of Nairobi have been asking why those projects have not yet been completed. The members are also saying that the governor is not in touch, completely in touch, both with the ground and with this assembly, the members of this assembly. Weche moko nyakwara mogi en ni moko kuom jopur niang' e kaunti ma Migori dwaro mondo mi jotelo manoyiere kaunti no owuok oko kendo koro kony rakore gi chandruoge mosebedo ka chando jotich e kambirego niang' ma Soni kaachiel kod jopur niang' e Thurka mangima. Mae ne oler gi MCA machon ma West Sakwa Philip Odero mane owacho ni nyinge gi sani koro tuo nikech ywaruok mar jotich e kambirego niang' mar Soni ma obiro koluwore kod bedo ni sirikal pok ochulo gi gopegi kaachiel kod chandruoge mamoko ma gikadhe. Joe Juma giler mathoth wach ni kuke kaunti ma Migori. Jopur gi mag niang' e kaunti Migori ka otele kod wuod machon ma West Sakwa Philip Odero wacho ni nyaka sani koro pod gikwamo kod niang' gi mano osebet e puothe nikech ng'anyo mar moko kuom jotieko mag kambi ma Soni ma osebedo ka dhi nyime e kinde mar juma achiel mokalo. Odero wani kaka en owuon nitie niange mane osechiek kendo ne osechak beto ka bende e kinde monego bed ni sombo itero gi e kambi ema jotieko mag kambi ma Soni ne ogomo ka nyaka sani niange gi okwamo e puodho. E sama wuoyi ni jo transporters masombo tiang' weg tingni oweyo sombo nikech ok nyal chulgi, gin ga areas mang'eny ma Soni odagi chulogi. E sama wuoyi wan kaka jopur ibeto puothe wa tiang' to atwa e pap kanyo, moko isombo tidhi iolo Soni towa kanyo kata pimo pim ok wang'eyo ne tidwa pimgi to ma atwa e pap idwa kaw karang'o ma bende pok obeti ma towe puothe idwa bet karang'o. Omiyo nwadwa kwayo jotendwa manwagonegi kura moloyo to jotendwa mawuok e Suga Ber ne ka giyie wagiwe miyo wahinyre kaka waneno ni. Owacho ni en kaachiel kod jopur niang' mathoth nyaka sani koro gido lal ka gombo margi en ni mondo koro tiek midhiero ma bende nyaka sani koro pod okwa kamno mar Soni mondo jopur oyud kony mowinjore. Wuod rep machon ni bende komachielo ni okwayo chulogo moyiere kaunti ma Migori ni kaber to koro nego luong bura ma bende koro kelo jopur kaachiel kod ten kambini mar Soni mondo gitiek midhiero ma okwago kambini. Gine ma giwuok e Suga Ber ka gine ma giwinjo kaka jopiny ywak nikech kae kama wapure to giling to wantiere kod chandruok. Omiyo wakwayogi ne kata ka tek to giluongnwa bura maduong' moriwo jotelo ma Soni, moriwo nyaka the investor manokawo Soni ni mondo okonwa ne to ang'o marach Soni mondo wang'e kaka jopur nikech mae gima wapuonjo godo nyithindo, mae gima wadongore godo kaka jopiny to waneno ka Soni koro dhi okang' ma ok wanyal kata tero nyithindo skul. Owach ni ok ber ka jopur kotho e goyino mok margi ka bende oseyo piny owacho kuom rem chiwo chudo mag osara ne jotijego mag Soni. Ne Nyakalondo Maramogi kuke kaunti ma Migori, an Joe Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jago moro ma en jabodaboda mawuok e gweng' ma Rambra ei Mandugu sublocation Ugunja subcounty e kaunti ma Siaya nyonego jaode mayach gi nyathine mawuoyi ma jahigni 3 motelo neno wuon temo kawo ngimane oko kokalo e yor madho kwiri. Wach ma chalo kamano nyokelo rumbi malit gi kuye gweng'no ka bende chejno manyinge David Otieno Hamba wachore ni ne otimo tim machalo kamano chieng' wuok tich godhiambo ka kilero gi jafwamb marwa e kaunti ma Siaya George Amolo.
Jagono moyangi kaka David Otieno Hamp iwacho ni nonego min ode manyocha pek kaachiel gi nyathigi mawuoyi ma jahigni 3 kaka ilero gi jalup ruoth ma Madungu sublocation kuno migosi Stephen Ndonj. David Otieno Hamp onego jaode kod nyathine mawuoyi ma jahigni madhi 3 kama. Awayudo this information koa kuom wuongi kobiro report Bugi Police Post kama ofisa nitie. To wakawo polise magwa biro go ka wayudo ka nyathi ma kijana onindo e dier ot, mama otho e bedroom piny, nyathini otong' wiye kata ok wiye ka, to mama ni to ogo wiye go kwer. The lady is also expecting. Ofulo ni gie kineno David to ne giyudo ka ohingore komedo bende ne giyudo kwiri ma ichichni manyo madho tok nego min ode kod nyathine no. To David himself to ni sitting room be wayudo tin mar gimoro machal ka yath mo madho Gladiator, and wuongi modak machiegni owacho ni nyoro nitie some commotions gotieno from the boy's house. Koro mane gimotimre do wase inform police, DCI osebiro, koro the bodies are being picked mondo ter imog. Migosi Ndonji mano yango masirano ofulo ni David to ne oringo de karo thieth ma Sigomre ka koro kwayo mana oganda mondo temga manyo yore mag tieko gwandruogegi ma ok gikawo chik e lwetgi. Gima nanyalo mana wacho ne jothurwa en ni in case ka nitie problem in the family setup, people should learn to share their problem, and then jowe kawo sheria e lwetgi ka giumiza jowadgi nikech gimotimre ka is really not good. Koro they should share, and kochopo kama koro tek so gi look for authorities mondo okony odonji kindgi. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Giko weche manyien nyakwa Ramogi watudre saa 7 ne weche manyien ka gibro bedo e yor adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge kano kelni gi Coop Bank. E kindeni mag back to school, Coop Bank timoni chudo mag school fees kod dwachi mamoko e yo mayot maonge stress. Chul school fees e yo mayot kokalo M-Pesa Paybill 400-222. Yud hola mapiyo kokalo M-Coop Cash kata di *667#. Nyiep kitiyo gi Coop ATM card mari kendo ketne nyathini pocket money ei Coop prepaid card. Coop Bank, we are you. Undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gereza.
Yes, Papa. What is Pythagoras theory? Pythagoras theory. Itakuwa hard. Maneno ya shule inaweza kuwa ngumu, but what's so easy is paying school fees through KCB. Pay conveniently using KCB mobile app, Paybill, bank branches, bank agents, internet banking, and so much more. KCB also supports schools to collect, reconcile, and pay suppliers with ease. Visit kcbgroup.com for more details. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Shinda milioni, shinda mili, shika mita. Shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua. Fika shop chap chap, nunua. Fanta, Coke, Cresta or Sprite. Nano vida house tonica polite. Funua flavor ukiflow na utam. SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111. Siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maradat. Nambaro za kuchat milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita. Shinda mili na